En ga morna mar bedo kodi odiechieng' ka wagomba ka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare kokale chenro makende mar penj laktar biro ni achiel kachiel kokale Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa nitiere studio ka abo miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en nyakanye olonye weche mage kae to twak ma kawuono adwa ni bene piny mos mondo mi chiki iti ndo gin weche machal nade machiegni e penj laktar bang' ndalo mathoth machiegni daktari. Erokamano Ruth. Gi nyinga iluonga ni Dr. Judith Odenyo Alwala. An nyaka moro na Lego Siaya to an min Kindu Bay. To alony e thiedho tuoche mopogre mikele del gi midhusi mabe wasega bedo kwa wuoye. Gie sani atiyo e hospital maduong' Kenyatta National Hospital kendo arwako nyikwa Ramogi duto mondo etwak mondo mi wapuonjre kamano. Amor mokalo Dr. Judy mar bedo kodi kendo odiechieng' ma kawuono kendo adwoko gero kamano ni sasa mwaluongi tibiro wagomba ka gi nyikwa Ramogi ajwang' mondo mi wapuonjre. Joluno go ngero ni kia kelo chandruok omiyo ber ka oganda wa ong'eyo ni to en ang'o madhi nyime kit ngimagi mondo wabed kod ngima makare. Miwa topic. Kawuono an gi gombo ni mondo wang'iye tuoche ma kisungu luongo ni STDs kata STIs. Magi gin tuoche mege kar nyuol, obed ng'ama miyo kata obed ng'ama dichuo, to ng'eny gi kelo gi kaka jiterore gin sexually transmitted diseases. Koro gibiro e yo mar terruok. Omiyo waluongo gi ni tuoche mege yore mege terruok. Nikech tuoche mwa discuss kawuono ikelo gi e del gi mopogre bacteria, viruses, to gibiro mana kokalo e terruok mar ng'ama miyo to gi ng'ama dichuo. Mago mondo wawuoye kawuono. Tuoche mege yore terruok kata tuoche mabiro kokalo kuom weche mag terruok mane twak ma wantiere godo kod Dr. Judy odiechieng' ma kawuono. Daher mondo mi kawe thuolo wagomba ka kod Dr. Judy. Wachakane statistics chal nade tuoche mabiro e yore mag terruok gi chal nade pacho ka jogo mayudo gi ginyalo bedo viruses kwa keto gi e kidieny achiel koka wabopogo gi wabofono gi mos kaka wamedo sudo. Koro mokwongo adwan mondo waket nyikwa Ramogi e ler. Nikech ang'eyo ni nitie jok moko osewinjo ni STIs, jok moko osewinjo ni STDs, jok moko osewinjo ni venereal diseases, jok moko winjo ni urinary tract infections. Koro aparo ni chando gin to mane. Koro mwawuoye kawuono to gin inyalo luongo gin urinary tract infection, but urinary tract infections ng'eny. Koro achiel kuom urinary tract infections nitie sexually transmitted infections. Koro gin to gikalo mana ka ji oriwore ng'ama miyo gi ng'ama dichuo. Koro iyudo ka ng'ato nigodo to miyo nyawadgi. Koro emomiyo waluongo gi ni sexual transmitted infections. To seche moko inyalo bedo gi infection tionge gi disease. Emomiyo seche moko sexually transmitted diseases. Koro infection inyalo bedo go kwa kao ranyisi mar HIV. Inyalo bedo ni gi infection mar HIV but ionge tuo moro amora e dendi. Koro kichako bedo matuo to koro wuok from infection to obedo disease. Seche moko inyalo bedo ni ng'ato nomiyi to ok ine ranyisi moro amora. Koro in ngima to but koro gima rach ni inyalo miye ng'ama chielo. Koro iyudo ka seche mibedo gi ranyisi to mano nyiso ni koro disease nitie. Koro wuok from infection to donjo e disease. Koro ochakore STI koduogo obedo STD, men sexually transmitted disease. Koro magi duto koriw gi kanyakla gi mamoko mok kel gi yore terruok ibro yudo koket gi kanyakla ni urinary tract infection. Nikech yo magi donjo go en achiel, onyalo bedo kuom ng'ama miyo, duong' mar ng'ama miyo kata duong' mar ng'ama dichuo ka giriwore. Koro ipenja statistics. E piny mangima ji yudo infections gi sa. Pile ka pile, higa ka higa. Koro gin gik mamedore, to gimomiyo gimedore en nikech kia. Emomiyo iyudo ka nitie mine ma samoro ting'o ich to en gi sexually transmitted infection to kong'eyo. Koro kodhi to nyuolo nyathino bende yudo sexually transmitted disease kowuok kuom ng'ama miyogi. Aito ibiro yudo ni joma mine ema yudo sexually transmitted infections gi
moloyo joma chuo. Koro iyudo ka joma mine kako chwegi kama lach wuogo gi kama oko maduong' wuogo chiegni. Koro iyudo ka seche moko nikech mano ae kaka king'iyo kako chwe duong' margi kod ma joma chuo, iyudo ka jok manyiri nigi okang' mamalo ma yudo tuoni compare gi joma chuo. Koro joma mine ng'eny gi tuo mar sexually transmitted infections ni compare gi joma chuo. To en gima infections gi dhi mbele odiochieng' kodiochieng' e piny mangima. Mibiro yudo ni madhi millions mege ji yudo tuoche gi odiochieng' kodiochieng'. Kanyalo kawo ranyisi mar HIV en achiel kuom sexually transmitted infections. Nikech iyude ng'enyne almost 90% and sexually transmitted, but nitie jomoko mayudo HIV kokalo e yore mamoko. Koro ne nitie picha moro manyiso ni e Kenya kae sani about 14.6% e pinywa mar Luo Nyanza iyudo ka jok ma pod nigi HIV to gi sexually transmitted disease. To koro sama infections dhi malo, to en gima rach ahinya, nikech iyudo ko oganda mang'eny giyudo tuoni to ok ging'eyo. Nikech mondo ang' omi idhi osiptal opimi en kise neno ranyisi ma bende wabiro wuoye kaka wamedo sudo. Wacho kata ni thoth oganda bedo kod infections gi nikech disease kod infection ileronwa maber pogruok gi. Onyalo bedo infection tiende ni en kute osedonje dendi, onyalo bedo kute mag virus, onyalo bedo mora osedonje dendi to pok ochako golo ranyisi to dhi molokre disease. Kanyo ber kendo kanyo ileronwa maber. Dr. Judy, daher mondo mipimna chwech joma mine kaachiel kod chwech joma chuo. We aduoki chien. Wacho kata ni joma mine thoro yudo tuoche gi nikech kako chwegi kar oko maduong' kar oko matin chiegni, tuoche gi gin sexually transmitted. Koro tudruok mar kar oko maduong' gi kar oko matin gi sexually transmitted gidhi gitudore gi kar kanyo. Mokwongo adwaro mondo wang'e ni nitie yore mang'eny ma ji timogo hera. Ma nitie ng'ama dichuo gi ng'ama dhako kokalo e private parts. Nitie jok ma apani usewinjo chuo matimo hera gi chuo wetegi. Koro gin bende iluongo ni anal sex. Then nitie ma kawaida. Nitie jok matimo hera kowuok e dhoggi. Koro gipogore but mar joma mine yudo okang' gibedo mamalo cha en ing'iyo kako chwe ng'ama miyo. Akia na wach nang'o but kako chwe iyudo ka kata ka bed nen kod adhola moro e duong' mare, tiyudo ka akia na wach no yarore compare kod mar joma miyo. Koro iyudo ka en mondo yud kata ken kod adhola moro matin e organs ge, tiyudo ka yot mondo yud sexually transmitted infection through adhola no. Koro king'iyo mar joma mine kod joma chuo tiyudo ka en gokang' mamalo. Kata urinary tract infection ema koro urethra gi gin tin chiegni kod kar oko maduong'. Koro iyudo ka gin ging'eny kod urinary tract infection kopogre gi sexually transmitted infection. Sexually transmitted infection to gin gokang' mamalo nikech kako chwegi ibro yudo ka awach ni surface area mar yudo tuono duong' ni malo kopogre gi mar joma chuo. Kamano. Wantiere kod UTIs, wantiere kod STIs, mabedo wawuoyo odiochieng' ma kawuono. UTIs, urinary tract infections, gin thothne tuoche mamako yor lach. Kamano. STIs gin tuoche mabiro e yor terruok. Iwachonwa kata ni UTIs bende nyalo biro e yor terruok. Ing'eyo ni gima wawacho en ing'en kar lach kaka ng'ama miyo. Kar lach e kama itimogo hera bende. Koro iyudo ka line no gidwa riwore gin kamoro achiel. Koro onyalo yudo infections, urinary tract infection. Moko chuno ni nyaka bed notimo hera gi ng'ato. Urinary tract infection wase discuss ndalo moko. Inya yude
gi yo mang'eny kata mana kidhi e chomo lil ma ng'ato nodhiye to weyo lach motimo bacteria tidhi bete pod inyalo yude. Jok man gi tuo mar sukari giyudo urinary tract infections mang'eny nikech lachgi otimo sukari, koro yudo ka bacteria go thrive kanyo. Koro miyo urinary tract infections to ng'eny, but mwa discuss kawuono to en sexually transmitted diseases. Nikech gikalo e yor, nikech kama gidonjogo en, nikech king'iyo ng'ama dichuo, yor lach en achiel. Koro yudo konyalo urinary tract infection to the same place emitimogo hera bende. Koro bende onyalo yudo urinary tract infection. Koro urinary tract infection nyalo bedo en achiel kuom urinary sexually transmitted infections en achiel kuom urinary tract infection, but okochuno ni urinary tract infections te obiro gin sexually transmitted. Adwaro ni mondo nyikwa Ramogi owinj kanyo maler nikech jomoko kowinjo ni urinary tract infection to semna wacho ni iwuotho oko in gi sexually transmitted. Urinary tract infections ng'eny, but sexually transmitted infections, STIs, to gin gibiro through hera. Koro gin mopogre kaka wabiro neno. Hapa ni kanyo koro wuok maber mokalo. Pachoka wantiere kod kidienje mopogre mag tuoche mag yore terruok. Nyakora Ramogi Ajwang'i nowuon kama intiere. Ing'e mage ma ka wawacho tuoche mag yore terruok to bire pachi mapiyo. Wiyenwa wakaw yweyo ka waduogo bang' thuolo machuok. Daktari biro mulonwa achiel kachiel kaka wamedo sudo. To seche ma daktari mulonwa go in bende tudri kodwa Facebook page en Ramogi TV #Penj Laktar kata kokalo e Facebook page wa Penj Laktar. Nyiswa ni to in tuoche mage mabiro e yore terruok ma ing'eyo wabo mulogi kaka wamedo sudo omiyo kik idhi mabor. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Ole Sauce Melodies, Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 13 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia Kericho kuelekea Brook, Chepsion, Kedoa, Londiani Junction na kumalizikia Londiani Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tede iro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV.
Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region. Ang'o mabire pachi? Nyalo bedo ni wazuri wako wapi jamani? Koso kwenye pembeni wapi? Dweni wadwa dendo chenro mar pur gi ohala ni coastal region edition. Edweni wadwa romo gi jopith mopogore mabende nigi lony korka pith kata pur magin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni coastal region. Kata nyinga opogore. Iluonga ni Mariamu, Onere tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Aneno ka oganda nyisa tuoche mopogore opogore mag ng'eyo, tuoche mabiro e yore mag terruok, thothne uyude kendo thothne nenore ka gima wang'e gima ber. Daktari, adwa ni mondo wang'e tuoche mabiro e yor terruok mathoro bedo mathoth mokalo kod mago ma ok thoth ahinya. Mang'eny ahinya gimomiyo ging'eny ahinya, mok ng'eny ahinya gimomiyo ok ging'eny ahinya ka warito statistics. Koro mokwongo tuoche gi thoth kendo ang'eyo ni nyikwa Ramogi osedhi osiptal dichiel kata diriyo kang'iyo ni ang'o matimogi. Koro wan gi tuo moro miluongo ni gonorrhea. Ang'eyo ni ng'eny ji osewinjo gonorrhea. Gonorrhea akia ni iluonge nang'o gi dholuo, wabiro ng'eyo. To ka gini nitie gonorrhea, nitie syphilis, nitie moro iluongo ni chlamydia miyudo ayuda kin gadhola moro to adhola no lit kabisa ma kata kilayo tiwinjo kolit. Koro mago ema ng'eny gi nitiere, but nitie moro waluongo ni candidiasis. Koro iyudo ka ng'enyne ng'ato biro ni piny kucha ila. Piny kucha ila dwa nagwony sate, jomoko biro ni agolo uchafu piny kucho. Koro in kaka daktari nyaka ing'e to uchafu no ochal nadi, nikech kaka Nyasaye ochwewa sana sana joma mine nitie kaka duong'wa luokore kende. Koro nitie uchafu no, nitie discharge mawuok ma en na clear, mano wawacho ne normal, but nitie samoro ma discharge moro biro ma ineno ko chal chak, chal yogurt kamae to rachar. Seche moko odwaro ni mondo timang'o mondo bed kata gi smell moro. Koro magi te kaka jatuo biro monyisi tibiro ng'eyo. Koro mano tiluongo ni candidiasis. Koro candidiasis ni be nitiere. Discharge no nitie moro iluongo ni trichomonas. Koro gin mang'eny. Koro sasa ma jatuo biro, to jatuo nyaka bed open. Nyaka onyisi ayanga gima timore. Nikech kok onyisi kata kopandi to kibi konye mayot. Koro kwang'iyo discharge, uneno normal discharge kaka chal, en na clear, ober. To koro sama tuo nitie, tiyudo kopogore. Kendo mane gimi kuongo penjo, to be nitie uchafu mawuok, to uchafu no ochal nadi. Koro ibiro neno ka gipogore. Moro en yellow, to moro en rachar. Rachar mabiro mogo. To nitie ma yellow madwa chalo tutu to dum.
Koro magi duto gin gi nyinge kaka moro iluongo kaka ineno mano candidiasis, nitie trichomoniasis. Koro ging'eny. Koro kichopo ir daktari, tema daktari biro nyisi ni mane. Ae nitie syphilis. Koro syphilis to biro biro gadhola. Obiro biro gadhola e duong'ni. Obed ng'ama dichuo, obed ng'ama dhako. Mane gimikwongo ineno. Koro ka olit kabisa, makata kapo ni lach kata okalo kanyo to gi olit kabisa. En adhola to en adhola mok chang makati wire ang'o to kochangi. To nyalo wuok achiel, ginyalo wuok ariyo. To gilit kabisa. Koro mano biro nyisi, ibiro temo ng'iyane ka onyalo bedo nen syphilis. Syphilis ipimo tinyalo yud. Gonorrhea bende ipimo tinyalo yud. Gonorrhea kabiro to biro gi tutu. Ibiro neno ka ng'ama dichuo duong' ne wuok tutu. Ken ng'ama miyo be onyalo bedo gi discharge. Koro mano nyisi ni en gonorrhea. Ken mama mapek seche moko nyalo nyuolo nyathi no samo nyuole tiyudo ka wang'e wuok tutu. Koro mano sana nyalo bedo gonorrhea. Ae wan gi moriluongo herpes simplex. Herpes en kaka awang'i but nitie mamako ringre del luongo zoster but moro ni en simplex ma sexually transmitted sana en simplex. En bende yudo ka duong' ng'ato oruodho to lit kabisa to gichalo gima gigolo pi. Syphilis ibiro yudo ka en adhola moro to tuo but mar herpes tibiro yudo ka giruodho mang'eny to gilit kabisa. Inyalo yudo gichalo rashes koso ruodho machal nade. Gichalo rashes. Nitie picha moro kae mano nyiswa, ageno no biro nyiswa go kendo. Koro mani iluongo ni herpes simplex ama herpes genitalia. Koro gipogore. Moro be nitie chlamydia. Koro chlamydia bende biro kadhola. Koro nyaka ing'e adhola mar chlamydia to nyaka ing'e adhola mar syphilis. Koro gigi duto lab ema nyalo nyiso wan to en mane. Nikech seche moko yudo ka gichal, seche moko be giriwore. Ranyisi gi odwa chal. Odwa chal giriwore. Koro ibiro yudo ka kidhi kamok nyal pimi, tibiro neno imi yedhe mopogre mondo timang'o mondo riw gite. Nikech seche moko jomoko wajon miya yedhe karibu 4 na muony dichiel. To en ni migi mondo nikech ok wanyal pimi sechego. Koro watimang'o wakava gi duto timi yedhe. Koro gipogre ma inyalo mana ng'eyo ni mane en mane samichopo ir daktari kaluwore gi experience mare obiro ng'eyo gima timi to konyalo miyi yath to nyalo miyi yath. Ken mochuno nyaka pimi tibiro ori e lab mondo wang'e to en chlamydia kose en syphilis. En gonorrhea kose en candidiasis. Kose en trichomoniasis. Koro mago duto nyaka idhi e lab ekiyudo kaka koro magi tete magi gin sexually transmitted diseases. Inyalo bedo kodgi 2 kata 3 kata 1. HIV wang'eyo and HIV en achiel kuom sexually transmitted diseases. Koro en virus. Hepatitis B, C mago virus. Herpes simplex virus. Makoni gite mamalo go bacteria. Then moro niluongo ni protozoa, candida en fungal. Koro yudo ka in fungi inyalo bedo protozoa inyalo bedo gi virus. Koro kichopo hospital eka daktari nyalo ng'e ne en mane. En man to mana kosepimi. Aeto kapo ni kama ok nyal pimi to kaluwore gi experience mare obro ng'eyo to nyalo riwo ni yedhe mondo okava magi duto te. Dr. Judy lero na maber mokalo wantiere kod list mabor aneno ka wantiere kod screen nyakwara mogi ajwang' wawuotha ne kod screen wang'e ane ni to gin tuoche mage. Wawuoga ne column A kumoting'o gonorrhea, syphilis, candidiasis wawuoga ne kanyo. Waduog koma chielo koni kamoting'o hepatitis B, hepatitis C, HIV AIDS mabende wasewacho mang'eny mokalo tarik 1 Desemba bende wabobedo kod chenro moro kotenre kod weche mag herpes simplex mabende pimonwa kacha tudna kata mulna tok herpes simplex kanyo kachiel kod genital warts. Genital warts ne wasego mbaka chieng' moro ni gin puch mabende bedo e kar duong' mar ng'ama miyo kata mar ng'ama dichuo. Wadog malo kanyo e kind herpes kod genital warts wang'e koro mabinyalo wacho ni mulno kanyo daktari. Koro kanyalo piwo matin hepatitis B gi C ng'eny ji ok ong'eyo gipondoga kendo koko pimi to kinyal ng'eyo. En kapo ni rateko dendi beyo tibiro yudo ka gore kode molal
to kaponi odhi ahinya to nyalo ketho nyaka liver mari to en bende ikele gi sexual transmission. HIV wang'eyo wasewuoye mang'eny kendo ang'eyo no ganda watindo sepuonjore but pod wabo paro ni kaponi wigi nyalo wil. Happy simplex e mara wangi ma eno mako duong'ni koro iyudo ka giruodho matindo tindo mang'eny to ging'ich gigolo pi. Koro en bende nyaka thiedhe. Pubic lice jomoko ok ong'eyo ni nitie nyuogo but nyuogo to biro sana kaponi ler mari ok ber ahinya to koro inyalo bedo gi nyuogo to kaponi riwori gi ng'ama chielo en to kodonje iye en mana oko koro inyalo bedo gi nyuogo inyalo miyo ng'ama chielo nyalo mako ng'ama chielo koro en to ibiro na winjo ka private parts gi oko ili kabisa to samore en nyuogo koro nyaka ing'e nikech nyuogo dak kanyo en sexually transmitted nikech sama iriwori gi ng'ato nyuogo to nyalo mako bora ni dendu oriwore kata bed mana jok manindo karachiel to ka poni yugno ama itimo ang'o tinyalo bedo gi nyuogo koro kanyo be nyaka wang'i maber. Genital warts gi HPV aparon be wasewuoye but gin gik makineno to kik iling' aling'a onego bed ni iyudo kaka inyalo konyi. Koro magi tete gin tuo manyalo mako ng'ata kokalo e yo mar riwruok. Nyakora Mugia Jwang, iwinjo weche mag nyuogo mago bende nitiere kuondego, weche mag pucha mag kar duong' ng'ato bende nitiere kanyo. Ne wasewuoyo odiechieng' machielo maponono ni wiyi no wil mano magi chenro moko wadwaga ni wi ng'ato wil godo kata matin. Jomagi mantiere kod thuolo mamalo mag bedo kod tuoche mag yore terruok, Dr. Judy. Koro mokwongo joma nigi thuolo mamalo ahinya gin kaponi ni roteke mege dendi oduogo piny. Nikech waduto wang'eyo ni midhusi wadak go e dendwa kendo Nyasaye ochueyo ma kaponi nitie moko manyalo biro to nitie kaka mwadak go e dendwa geng'ogi. Koro ka roteke mege dendi beyo white cells mwawuoye ka to geng'ogi mapiyo. Koro to kaponi roteke mege dendi oduogo piny tinyalo gamogi mapiyo piyo. Mar ariyo kaponi iriwori gi ng'ato man gi tuo to kothiedhe ikia chal mare tiriwori kode mokitiyo gi protection bende inyalo timang'o bende inyalo yudo tuo. Jok machuore gi sindendi kaka nyithindo matiyo gi yath nikech samoro ng'ato tuo tin be tuo inyalo rwake remo pod iyude ayuda. Ok iyude sexually but ka en gi sexually transmitted infection to chuore gi sindan to in bende chuorigo pod inyalo yudo tuono. Gik moko kaka dhier, poverty. Iyudo ka koro ng'ato en tich monyalo tiyo en mana odhi ous dende mondo timang'o mondo yud kako nyalo konyre. Koro jogi be nigi okang' mamalo, thuolo mamalo mar yudo tuochegi. Kaponi timo hera gi ng'ato manyalo bedo gi tuo to in kod adhola moro ka duong' mari bende pod inyalo yudo nikech tuo nyalo donjo through adhondego. Kaponi riwori in gi sexual partners mang'eny bende in gi thuolo mamalo nikech ikia ni ng'acha nigo kata en gi tuo mane kendo inyalo yudo ka ng'ato mi virus, ng'ato mi bacteria, ng'ato mi protozoa, ng'ato mi nyuogo. Koro iyudo ka ing'eny kodgi. To nyathi monyuol gi mama miyo man gi ich to en gi tuo moko thiedhi kaka gonorrhea onyalo miyo nyathine monyuolo. Koro jogi tete gin gi thuolo mamalo mar yudo infection. Kamano. Kaka wamedo sudo ageno ni wago picha wang'iyo ni to wantiere kanye kaka oganda intiere kod johera mang'eny samoro itudori kata ibedo e yore mag timo hera kata yore mag terruok ka okiritori okitiyo kod protection samoro in jagono ma oriwore kod ng'ano mantiere kod tuoche gi to ok ing'eyo chal mar ng'ato yore mag sindan ma ji chwore godo ka gitiyo kod yedhe mopogore kod yore mang'eny. Nyakora Mugia Jwang kamo mako dhoga ni samoro nyalo bedo kod kidienje mopogore mag tuoche gi ma intiere kod
kod syphilis, intiere kod gonorrhea, intiere kod gimo pogore mano ponono ni samoro intiere kod johera mang'eny. Daktari osipimonwa ranyisi makineno tinyalo chichni nyaka bedi ni intiere kod tuoche gi. Kineno ranyisi gi onego bedi itimo nang'o? Onego bedi chako chiedhori kendi, onego bedi itemo wuoyo kod osiepeni gi nyisi yedhe maging'eyo, koso onego bedi idhi ka laktar. Kidhi laktar gidhi timang'o? Daktari pimonwa kachani kotenre kod experience, lony magintiere godo, ginyalo ng'eyo ni nyaka bedie ni ma ema timi, to ka ber to ber kipimi mondo mi eka wang'iyane yore mag thieth. Wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime, omiyo kik isud kata matin. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Kara in wiyo wil ni wuoyo gi ng'awa? Iwuoyo koda. Dong' aparo ni niwuone manibiro oda garage village kapod otin. Ne in kendi, ni kuyo, to kendo ni lich ahinya. Sir, okonegi som diary ng'ato kamano. Bad manners, please. Duokna diary na asayi. Seher. Intima tich mokeli kai. Iniwek penjo mang'eny ka. Bendi winja? Rosemary Ogonya, Dimondi yud wenda ni kaka sikiza kodni, dimana star aboro achiel star adek ang'wen adek hash. Toparie niya, Ramogi TV en od jower duto te. Ng'amonego wargi miluongo no toini. Nyaka yale ofisa poko ka 1 month. Gijo wete gi magiloko go around about makachicha. Osebedo gi CV marach. Obila ma Kisumu omako achich moro ma itudo kod nek nyawadgi ewi sling 200 kende. Kaka nong'ade ng'at malich. To kaka neno Saron noni kamoro to ting'e mowite kama antiere ne. Ekind mier mwakani. Anyuola moro ma Migori yuago nyathege manyako ma jagni 19 ma oyud ka onegi e gweng' ma Banana e kaunti ma Kiambu. I therefore notify this House of the resignation pursuant to the provision of Standing Order number 14A3 and declare the office of the Speaker vacant. Penjo koro medore ni ang'o mane okelo paro mar dwaro thicho oko Speaker ma Homa Bay Julius Gaya magikone to gwetao. The taste of life is here. My friends and I actually think it's better than butter. Perfectly salted. It's better than butter. Onja margarine from Pwani Oil. Better than butter. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kidieny mwadonje ni nyakora Ramogi jonga adwani wagombaka au joga kiwacho ni fungua roho ongea adwani wagombaka en kanye madiher mondo mi Dr. Judy omedi yaro ni en kanye madiher mondo mi ipenje penjo mopogore kokalo yor simu seche maigo simu ibro winjo duol moro masamoro kumara wawa kode bro chwalo na simu kaito wabro gombaka nikech penjo eng'eyo kato chenro bende en penj laktar daktari ne wantiere kama koro ng'ato seneno ranyisi mabende ni pimo wabong'eyo kuom joma chuo kachiel kod kuom joma mine kod common symptoms mamako joma mine to mako joma chuo kaito bende nwado ni mondo wakale pichni moko mondo mi oganda wa one ni to en ang'o ma wawuoye kawacho kacha ni en puch mag kar duong' ng'ato gi chal nade kapo ni wawachango to gine ni gi chal nade en mane daktari ma kore happy simplex ma wawacho
en obiro kaka wangi. Koro ibiro yudo ka e duong' ni tie giruodho. Giruodho matindo tindo To gimakore? To gimakore. To gigolo pi. To gilit kabisa. Gilit kabisa. Koro kichopo ir daktari ka daktari oseneno to ng'e gimotimo kendo ng'eyo yath momiyi. To Dr. Judy Makema kaka nyuma tino kawi sim Sharon. Okay. Sharon, hello, penji laktar. Hello. Machiegni Sharon. I'm Sandra. A person laktar ni na konyora 3 months ago. No wala kamu no ida yo na ila kan so kan na mo na ni. No timinade no twangi? Ora ani gile ni mangeni kanyo yaka no mo por espera spacio ila. Ntiere uchafu mawuok koso oselalna kata kamano ne okonyore dweche adek mokalo notwang'e entiere kod ilni mang'eny kama notwang'ni debe ni chandruok en ang'o moro kinyalo nyise gima onyalo timo mare no en mana ni kapo ni il no ng'eny ahinya to nyalo dok adok osiptal mondo ng'ine to gimachielo samotwang'i seche michango kamora mora kata koyangi to seche ma kanyo chango tiyudo ka kanyo ilil kendo igombo ni mondo iguony to kapo no ilil to nitie gi pi mawuoke to mano koro oyudo infection but ka en gima ila to onge pi mawuok to mano en kawaida lakini pod onyalo dok ir kama notwang'e mondo ging'i ka gimora mora ni sawa ka en ilil kende maonge pi mawuok to mano konego obed gi wasiwasi ahinya but onyalo dok mondo ging'ine to kapo ni ogolo pi kama notwang' no golo pi ilil to golo pi to mano en sign ni samoro yudo infection koro mano be ber mondo dog mondo jogo ng'ine kamano to moro seche ma ok ogol pi to ile onyalo dhi nyime kod weche mag pi maliet chumbi weche ainago mano en sign machango kendo kapo ni onyalo mana pi mamor mokete chumbi to oyweyo godo inyalo yina kaw simu machielo ka to aduo kanyo hello penji laktar machiegni Iriyo nade? Wariyo maber machiegni? Wariyo maber, ma Edwin. An gi penjo to penjo laktar. Wawinji. An gi problem e tong mag kitina. In gi problem kod? E tong maga mag nyodo. Yeah. Orudho to gichwero pi. Mano nyiso apenjo laktar no nyalo konya mano nyiso. Isebedo kinene kuom thuolo marom nade? En gima tima ga to nitie samoro yath moro ma kanyiewo to awiro to gaye. To giduongre ka picha moro maneno ka unyise screen kanyo no. Samoro gichwero pi moko malew. Yes. Koro daktari okonya to mana konyruok anyalo yudo nang'o? Intiere kanye? Kanyalo penjo? An Siaya. Intiere Siaya? Yes. Nyinge ang'a? Apa penjo ne wawinjo nyinge. Erokamano kuom penjo. Gima duong' ahinya en ni seche moko inyalo winjo rem moro to ng'ato nyisi cream moro tiwiro. Koro gima ber en ni kapo ne en gima osechandi obiro to dhi nikech kata picha minene screen ni Happy Simplex seche moko behave kamano obiro aito oruodho aito ogolo pi aito kanyo tuo to kapo no kothiedhe tibro yudo konyalo wuok kendo kama chielo koro nyalo wuok e sehemu makoni then kendo bang' ndalo moko kendo sehemu machielo koro gima ber en ni nyaka idhi muthiedhi to yedhe miwiro sana ok gidonje remo koro seche moko iyudo kimiyi miwiro to kod mimuonyo koro komiyi miwiro mimuonyo to clear kata ka en infection mane remo to clear mane remo aito to miwiro to konyi mondo kamalit no mondo chang piyo kendo mondo tuo piyo koro gima nyalo kwaye ni owe kaber to chop mondo ne ane daktari mondo ng'iyane
kaka kanyo chal maber mondo miye thieth makare. Thieth Samoro makare. cream no kende ok bi konyi. Kaito bende kaka ne wawacho cha samoro bende onyalo miye partner ne samoro dhi to pondo kaka ne wawacho cha wabonge ne seche ma opondo ma olalni otima ngwe del otima ngwe remo complications mage ma onyalo kelo ni. Daniel, hello, penj laktar. Yes, adina dija najimo nyongo. Machiegni Daniel. Ana mpenye to yeast infection yobeni mate en mayoro machero yeast infection apoka jiti wuoye. Yeast infection, ha? Yeast infection. Koro yeast infection emachalo candidiasis. Kisungu nikech candida yeast and fungi. Yeah, koro en candidiasis. Yeast kingiwinjo ngato wacho ni candidiasis ama wacho ni yeast infection giwuoyo e gimoro achiel. Koro ibro yudo ni yeast infection ni obiro gi yore mang'eny. Koro nitie ma inyalo yudo e yo materruok, to nitie aina moko minyalo winjo, minyalo yude godo. Koro iyudo ka ng'ama miyo kata bang'e kose amalo, to iyudo ka onyalo bedo kod yeast infection. Jok ma bende kisetiyo gi yath gi yedhe meg antibiotics ahinya bende inyalo yudo yeast infection. Koro kichopo ir daktari nikech yeast and fungi. Koro kichopo ir daktari okonyalo ng'eyo ni to en yeast nikech kata mana candida gi gin en a big group. Koro yeast en mana achiel kuomgi to nitie gima bende ikelo e yore mar hera. Koro kineno symptoms mege yeast infection to kod trichomoniasis gidwa chal. Koro seche moko kichopo e osiptal ibro miyi mar candida tibro miyi mar trichomoniasis mondo okava gi giduto. Kamano. Ero kamano ahinya. Dr. Judy, aneno ka thuolo maya wanga, to ka thuolo poko maya wanga, daher mondo mwang'ia ne complications kata tuoche maluore chandruoge manyalo biro po nono ni ng'ato nitiere kod tuoche gi mag yore mag terruok to gaya samoro owira yath kata monya yedhe makweyo rem kod gik makamago to kothiedhre maber. Koro gima duong' kendo ma muhimu ahinya. Anyalo kawo simb Joseph. Joseph, hello, penj laktar. Hello. Machiegni? Iluonga ni Joseph. Machiegni. I'm pipeline. Nan kod kidney stone, no? Then adhi timo surgery. To ketna stent. Koro an gi infection moro kae. Motamre rumo. Asechiedho. Otamre. Koro akia ni ang'o marach. Ochakore to kosetimni surgery? Ochakore bang'e ka oseketna stent. Yeah. Ero kamano ahinya. Koro infection ni kanye? Infection tiere kanye, daktari penjo? Ni piny maduong' na kanyo. Piny maduong' ne nitie. Onyiso ranyisi mage, en adhola, en... Sama layo ka tieko lach, tawinjo lit kabisa. Lakini sasa sama mudho pi mang'eny, to kendo jo ka remo do piny. Yeah. Ero kamano ahinya, daktari dhi miyo wadwoko. Koro gima timore en ni samoro in kod urinary tract infection. Nikech stent sana iketo ne jok man gi heart problems, mondo konygi kaka adundo gocho. Koro kapo nitie en gi infection iduong' ne samoro en gi urinary tract infection nikech kawacho ni kolayo to winjo lit ama seche moko ibro yudo kod odwan sa matin to dhiecho. Koro gima ber en ni chop ir laktar mondo opim lachni mondo ng'iane kapo nitie urinary tract infection to mondo omiyi yath mondo clear nikech urinary tract infection en gima ithiedho marum. To kik ibudh kode ahinya nikech onyalo miyi kendo another complication nikech kaka imedo budho e kaka omedo sudo to idho to bro chopo e kidneys. Koro ibro in gi heart problem to in gi kidney problem. Koro onego ng'iye mapiyo mondo thiedhe kapok oidho malo mondo chopo e kidneys. Koro one daktari. Okay, kana winje maber nowacho ni nitiere kod chandruok mar kidney koso nowacho ni nitiere kod nowacho no kidney stent. Stent en mar heart.
heart lechegi. problem. Koro wacho niya, dongo wacho ni kolayo to winjo malit en gi infection e duong'ni. Koro urinary tract infection ochakore e duong'ni to idho kapono ko thiedhe mochopo e kidneys. Koro emowacho ni mondo thiedhe kik orit mondo oidho chopo e kidneys mondo bed kendo another problem mar kidneys. Kamano. Tuoche mag yore terruok ponono ni ok othiedh gi daktari ok ageni dhi tiyo koda dakika di mondo mi pimnwa mana midhier ni kata tuoche maluore complications. Koro waseneno ranyisi wasewacho kendo ng'enyne jatuo biro biro ni kalayo tawinjo malit, jomoko biro biro ni piny iya lit, jomoko biro biro na golo uchafu discharge, jomoko biro wacho ng'ama dichwo biro wacho na golo tutu kata remo sama layo gik moko aidho. Ng'ato biro wacho ni onding'e rame, seche moko ka gitimo hera to en gi lit mang'eny. Koro kisewinjo ama in kod adhonde e duong' mari, kisewinjo magi duto ne gidhi osiptal mondo thiedhi. Koro thieth nitie yore mopogore opogore mibiro tim. To kapono ko thiedhi to inyalo yudo complications gi achiel kuom gi kin ng'ama miyo inyalo bedo ni koro kinyal yudo nyathi nikech tuo sexually transmitted oseidho mochopo kata tubes gi ogine odino tubes gi. Koro inyalo bet gimoro iluongo ni ectopic pregnancy kama nyathi kar mondo odonge mfuko odonge e tube nikech kama onego kalie oyudo kodinore. Ama inyalo bedo ni ok inyal nyuol at all nikech tuoni nosedhi oketho organs ni joka ovaries ang'o, koro ok inyal kata mna yudo ich, ok inyal nyuol. Ina gi rem sate, ionge gi kwe, to kata kinyuolo nyathi seche moko inyalo nyuolo nyathi motho, inyalo nyuolo nyathi ma weight ne ni piny, ama inyuole ken gi complications. Inyalo yudo HIV nikech gik moko kaka gonorrhea, syphilis ne wawacho ni iyudo ka in gadhola e duong' mari. Koro magi e yore ma HIV donjo gago. Koro in gi thuolo mamalo mondo iyud HIV. Joka human papilloma virus Warts kande gini gik ma koko ng'igi e thuolo makare tibiro yudo ni in gi cervical cancer mar duong' sana joma miyo duong' margi. Wasewacho ni rem bende sika in gi rem e onding'i, in gi rem e pinyi nikech tuo manok othiedhi. To gima rach mogik ni biro bedo kimiye ji. Ting'en sani sirikal nigi target mar ni ok wadwar new infections. Obed HIV, obed ang'o, ok wadwar new infections. Nikech infections gi ema miyo ji ok inyal bedo e tich nikech in gi infection. HIV wadwaro nodog piny. To kakoro in gi STI iwuothogo ibiro poge ni ji timedo mana kwan ma jok moyudo STI malo. Koro gima ber en ni kapono yudi ni tuo nyaka ithiedhri maber. Idhir daktari, yangri, daktari biro miyi yath nyaka itiek. To kaber to udhi mondo thiedhi kod jaherani mondo mi kik nikech kothiedh ng'at achiel to we ng'at achiel bende pod watimo nono kamano. Amor mokalo kod twagni thuolo ema dang' tama, thuolo ema dang' maya wang'a, to kata kamano dagomo mondo mwadhi kode nyime. Gimomiyo nikech nadwa ni mondo wang'e ni weche mag thieth kaka thieth chala, gin yedhe mimuonyo, gin sindene michuo ng'ato, iriwo gi yedhe mimuonyo kod sindene bende inyalo ket ng'ato maninde osiptal nikech tuoche mag yore terruok bende ginyalo nego ng'ato kod gik makamago. Kata kamano daher mondo wagol twagni studio ka watere oko kocha. Ka ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye Dr. Judy? Ka ng'ato dwa tudre koda namba mar tich en 0745 442 020 0745 442 020. Inyalo tudri koda e seche mege tich kata kiyudo ka onge to iwe appointment to kabiro tagochoni to wawuoyo mondo wane kaka wanyalo konyore. To gima nyalo wego nyikwa Ramogi ni kik ing'i gi wang'i nikech inyalo ng'iyo gi wang'i iwe ni ler to kara opong' gi tuoche. Koro nyaka wabed motang' seche te. Kamano. Mano thor wach ma bende kwa med bende kwa gole gimoro. Seche ma daktari wacho ni kik ing'i gi wang'i wacho ang'o? Kik ing'i ng'ato kama agi wang'i ok ing'eyo kako chal. Ber king'eyo chal mar nyawadu. To yore mageng'o gi mana kwa dok chien e chenro ni gin weche mane wacho manyalo keti e thuolo mamalo mar gamo tuoche gi. Daktari, ero kamano mang'eny. Ageno ni odiochieng' machielo kwa luongi tibo biro kendo wago mbaka e chenro mar penj laktar. Anytime.
Ne jogo picha mawa kamoting'o Willy Gini, erokamano mathoth ne jogo mochung' ne weche mag duola, erokamano ne jogo mochung' ne weche mag taya kachiel kod ler, ne director na Lindsay, erokamano mathoth. Ne producer na Perpetual Koth, kamoro amora ma intiere Nyameja, erokamano mang'eny. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar. Kik ing'i gi wang'i, ok ing'eyo kaka chal. Nyaka kendo odiechieng' machielo, an iluonga ni Ruth Otieno, ka wawacho ni ngima en mwandu, oriti masane.